Yena monda goniero kamano kuom medo kete Ramogi TV. Ma en Ramogi TV, weche manyien mag migago biro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Atamalo 96 mag jopuonjre mag grade 10 oyangi ni osedonjo e skunde migeno ka kwan ni dhi chopo atamalo 98 kachop giko mar jumani. Jatend piny William Ruto otelo ne nyasi ma chamo muma mar jong'ad buche mag doho mar apil. Jopur ma pidho yien e kaunti ma Migori ibiro chulo dwe ka dwe kuom yien ka yien ma okuo nyaka chieng' tong'gi. Arwaki ni machiegni, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend Kuppet bade ma Kisii medo kwayo sirikal mondo mi omed siro som jopuonjre mag grade 10 kata obedo ni thothgi osechopo e skunde kendo somo chiegni chak ayanga ka midhiero manok pod okwako jopuonj. Kane giloso e boma ma Kisii, jotelogo ma Kuppet nomedo ni nok mar buge skunde mopogore opogore mag grade 10 nyalo kelo digni e somo nikech nyaka sani nitie skunde moko moseyudo mana buge 2 kowuok kuom bad migawo mar somo. Kata kamano, gimedo kwayo jonyuol mondo mi one ni nyithindgi osomo e alwora maber ka sirikal bende timo tijgi. We want the government to move with a lot of speed and employ more teachers on those areas, because kuna shule mingi zilichukua 3 pathways but they don't have enough teachers to teach those subjects. So we want the government to rethink, because wanafunzi wamefika mashule but there are no teachers. Up to now there are no classes that have started. So tunahitaji serikali ikimbia haraka na ifanye haraka ihakikishe ya kwamba hao walimu wameajiriwa kama jana. Kusema watoto waende shuleni, sote tunaunga mkono kwamba watoto wote waende shuleni. Lakini kwa wakati wa mpito tungeambia serikali kwamba ingetenga pesa kidogo kwa kila shule, angalau shule ziweze kuwapatia wanafunzi sare rasmi ya shule, kwa sababu mtoto akija shuleni bila sare rasmi anakuwa hajioni kama wenzake, inakuwa inaleta inequality shuleni na si vizuri kwa masomo ya mwanafunzi. Hivyo serikali ingetenga a special fund kidogo, wanafunzi waweze kupata sare kule shuleni, hata kama ni pea moja, wazazi wakijipanga, ili watoto wasijihisi kwamba kidogo wametengwa. Na nasema ya kwamba kama tunataka watoto wetu wote waingie shule na wasome bila matatizo yoyote, serikali itafute mbinu ya kuhandle wanafunzi wote wa Kenya equally. Nambari ya pili ni walimu wetu waweze kuandaliwa vilivyo. Kuna masomo kama ya sanaa, masomo kama ya sanaa, michezo ambayo iko katika mtaala mpya wa elimu ya CBE, ambao unapata walimu hawajafundishwa na wahitimu katika hayo masomo, na wanafunzi tayari washaitwa na wazachagua kwenda kusomea hizo career, na unapata ya kwamba wakiingia shule na hakuna walimu, wanafunzi wataendelea namna gani? Rowere kaunti ma Kilifi okwa mondo wuogoko karom gi mondo gindikre kaka jogo ombulu kotelnegi kod jatend rowere kaunti no Abdalla Kombe. Rowere go wacho ni gigeto maneno ni rowere maromo 100 ondikore kaka jogo ombulu e kaunti ma Kilifi. Rowere go bendo yango ni nitiere dwaro mar bedo ng'ala manyime e neno ni giyiero jotelo ma gidwaro kendo mabiro konyo jopiny e yiero manyien ma 2027. To magi wacho ni biro nyalore mana kokalo kuom ndikruok kaka jogo ombulu. Gisumo paro ne rowere counties mamoko mondo mi okaw ombulu mondo bi owinj duondgi e yiero mabiro. Kadi yako ya kura ndo silaha yako. Hauwezi kwenda kwa uongozi kama hauna kadi ya kura. Na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi mstahiki gavana Mng'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo. Tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote. Tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi. Tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mng'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe? Tunataka kuhakikisha tumepata zaidi ya vijana 100,000 tujaze kwa lile kapu letu. Sisi tunaenda na hesabu, wale wengine acha waende tu na makelele. Tushukuru hili zoezi kwamba limefanyika hapa, kwa sababu vijana kwamba hawajachukua kura wengi walikuwa wamevunjika moyo. Kwa hivyo ni lazima wafatwe na kuonesha umuhimu wa kuchukua kura ili waweze
kuparticipate katika kura zinazokuja ya 2027. So katika hii CVR ambayo tunaendelea nayo sasa, target yetu ilikuwa ni 10% ya target. So hiyo ilikuwa ni 3,329. Kufikia sasa tumeregister around 39%. Tuko 1,310. Hiyo ni around 40% ya target yetu. So tukiangalia tunaona tunaelekea in the right direction. Jong'ad bura maromo 15 mado mag apil ochamo muma okinyi ma kawuono e kata e par jatend piny e boma ma Nairobi. Ogai mado Martha Koome gi jong'ad buche gi jodito mamoko mag doho noyuore nyasino ka jong'ad buche go dhi konyo e keto mayot tije e doho mar apil mosebedo gi ywak kata ywaruok e buche. I congratulate the judges sworn in today and assure you of this administration's continued support as you serve the people of Kenya. May your tenure strengthen justice, deepen public confidence in our courts, and reinforce the constitutional foundations of our republic. Again, congratulations to you and my very, very best wishes. Thank you very much. Mana tamala ng'wen kende ma jopuonjre mag senior school ema nyaka sani pok odonjo e skunde. Jatend migao mar somo Julius Ogamba mane lose boma ma Nakuru olero ni tok chik ma jatend piny mondo mi jopuonjre duto manotimo penj nyaka maonge fees kod uniform mondo dhi e skunde. Thoth jopuonjre ma ende noleo pacho osedonjo e skunde. Gino makelo kwan jopuonjre duto mosedonjo e skunde nyaka tamalo 96. Kamano bende jatend migao no olero ni chenro mag pogo buge mag somo e skunde senior biro rumo ayanga juma mokwongo mar dwe manyien mondo mikel yot ne somo mag skunde mag senior. The amounts that we indicated as capitation for the government that is giving the 1,540, the 15,000 and the 22,000 was arrived at after a task force was established, and they did an analysis and came up with those figures. Having said that, Honorable Mpwe, the simple answer to your question is that we actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. And I'll explain to you the reason, and members, since we are all here as leaders, it is good to interrogate these things. Familia moro e gwenge ma Mbale kaunti ma Vihiga kale midhiero mamonogi kata nindo kaluwore gi gopo osiptal maromo siling milion 2.3. Roslyn Muhonja mabende en japuonj e skund secondary ma Kaveye Girls e kaunti ma Vihiga nochoko gowi makama tok yudo midhiero tok konyore nyithindo marude machiel nowito ngimane. Kata bang' bedo go kumba jopuonj mar Minet, osiptal no ne dwaro mondo familia no chul omendano mondo miye ka migi ringre nyathigino ka giramo ni osiptal no onge gi winjruok ma okumba ma SHA machuno familia no mondo gol title deed margi eka giyud kaka ginyalo iko nyathigino. Jagoro maduong' bade ma Vihiga dwaro ni mondo mi sirikal kod jochung' mag okumba mag SHA mondo donjre wachni kendo kel resruok ne midhiero makoro japuonj ne rokale kind okumba mar Minet gi SHA mondo mi opuodhgi odwok lwetgi. I was admitted under the cover of Minet, and then when Minet was ending the contract, it handed it over to SHA. So we were expecting the SHA to clear the charges on a discharge. So there's no way they are going to clear us. We are supposed to give them cash money, 2.3 million, for us to be discharged. So we really pleaded with the Aga Khan people up to around 8 p.m. that day of discharge on 6th. And then they retained the title deed.
So we are appealing to the SHA CEO and the Minister for Health to come in and help us to clear the 2.3 million. So I'm asking our President to clear for us this debt. And Madam's name was part of the names that was handed over to TSC and even to the SHA. So I find it absurd that this issue is not being resolved. And when we talk to Aga Khan Hospital, they say that they are ready to deal with the issue, but it is SHA that is refusing to. Jodak makap katete kar chung'o bura ma Bureti ogolo kwayo ne jotelo ma Kericho mondo kaw okang' mar rito ler e odundu mag pi taka kendo gigol taka ma ojwang' e bomano kod e chiro. Jodak oseo moko kuom jotelo ma kaunti no kochakore gavana kod jotelo mag alensi ma Kapkatet kuom koso timo tijgi mar rito ler e gwenge ma Kapkatet gi Bureti kata obedo ni gikawo osuru pile ka pile. Gavana ma Kericho bende giseo kuom golo singo mar kelo dongruok e gwenge ma Kericho, kata kamano giwacho ni singo go pod ok ochopo kare. Maji hakuna toilets ya Kapkatet Market. Watu wakitaka kusaidia wanaenda kando ya nyumba ya watu. Hata barabara ile ingesaidia hata wagonjwa kuingia hospitali ni tabu. Wanabiashara ya Ndonyo hata takataka haiwezi kukolektiwa. So iko shida nyingi. Tangu tu wakati wa uchaguzi tuliwaona tu viongozi kwa uwanja wakiomba viti, wakisunguka Kapkatet nzima wakiomba viti, lakini hata Sande peke yake ambaye hatujawahi ona sura zao tangu wachaguliwe. Tunajua kwamba tele tunauliza kwamba Kapkatet ni wapi? Ya kwanza street lights zimeharibika, ya pili takataka unaona zimeenea kila mahali. Kaunti ya Kericho haitusaidii kucollect takataka zenye ziko hapa hivi. Alafu kitu kingine ya tatu ni drainage. Ukiangalia vile kunakaa, drainage za Kapkatet zinakaa mbaya sana. Alafu pahali pa kutembea pia. Tulikuwa tumeambiwa kuwa tutawekewa cabros, lakini ukiangalia ni kubaya. Kukinyesha ni mbaya, kukiwa na jua pia unaona ni vumbi kila mahali. Nen morgi ilo e skul primar ma Plateau ma yudore kaunti ma Uasin Gishu tok chak mar gedo ma klase 12 manyien. En gedo manosir kod riwruok mar Safaricom manogero klese kochakore nasari nyaka klas 10. Sikund Nairobi osebedo gi chal marach kigeno ni tiek mar gedo makamano dwe mar 8 biro kelo resruok mokalo ne jopuonjre. Ka wadhi ane achiel kachiel mondo mi nyakora mogi koro wadhi achiel kachiel nyaka Kisumu mondo wane ane kaka chenro mar pogo chiemo dhi nyime. Wacha nikae na PS kidogo. Ni mpya sana. Haikukua hapo mbeleni. Ilikuwa directorate, ilikuwa kitu kidogo, alafu president akaona watoto 50% of the population of Kenya ni watoto wa Kenya. Akaanzisha hiyo State Department ya Children Services pa Kisumu. Sasa ni mpya, tuko hapa tukipanga, tukipata kuna kitu haijafanyika tunarekebisha, lakini tunaenda tukifanya nini? Tumepesha vizuri, si ndio? So kama kuna any issue, muende children officer, tupate hiyo report ili tuweze kurekebisha, si ndio? Mchezo amani. Alafu kuna kitu kingine inaitwa e-citizen. Wakati e-citizen pia ile katika hali ya hiyo system inafanya kazi, kukakuwa na delay kidogo, lakini nafikiri saa hii pia imekuwa sawa, si ndio? So you will receive your money. Don't be worried if you have not registered and you are living with children with vulnerable OVC. Yes, orphans and vulnerable children, please register. Tena kuchukua tunawachukua, si ndio? Kwa sababu Kenya vulnerable, watoto ambao wako na vilema wote ni watoto wa Kenya, na sisi tukisimama hapa hiyo kazi yetu ya kuwashughulikia, si ndio? Asanteni sana.
na president anawapenda. Now the leadership of the children. Mano ne en chenro mar pogo chiemo achiel kachiel e kaunti ma Kisumo ka koro wadok e sigana mokalo kama nwawachonu ni ne en mor gi ilo e skund primar ma Plateau mayudore e kaunti ma Uasin Gishu tok chak ger klas 12 manyien. En gedo ma osir kod riwruok mar Safaricom magero klese kochakore nasari nyaka klas 10. Sikundno osebedo gi chal marach ka igeno ni tiek mar gedo ei bwo dweche 8 biro kelo resruok ne jopuonjre. En skul manogere kinde jowagunda kendo osebedo e chal marach kuom higni buora koro. Jonyuol ywak ni pok giyudo omenda mag dongruok mag CDF mitiyogo e gero klese ka klese mag lowo kod simiti osemukore kendo keto ngima jopuonjre kama rach. Ni historia kwa sababu kulingana na maandishi yaliyo kule shule hii ilianza 1932. 52 ndio iliweza kusajiliwa na serikali. Lakini all the way from that time kweli hakuna jengo jipya ambalo limejengwa. Hata ukiangalia vifuzi ambavyo viko pale ni udongo na kwa matofali. Na hii ni shule ambayo imekuwa hapa kwa miaka 74. Na kwa hivyo watu wetu walipofika hapa baada ya kupata ombi kwa tuweze kufanya usaidizi hapa, walikuta majengo haya hayawezi tena kuendelea. Miaka 74 ni miaka mingi sana, na kwa hiyo kazi ambayo itakuwa hapa ni kuangusha kabisa madarasa yote na kuweza kuyajenga mapya. Skundini konyo jopuonjre mochando ka koro gibiro yudo thuolo mar somo e klese manyasani. Jakom riwruok ma Safaricom Joe Gutu owacho ni skundno dhi yudo klese mabeyo manyasani makonyo jiwo jopuonjre osom e lwasi makare. Kazi ambayo itaendelea hapa ni kazi ya kufanya madarasa yetu yawe madarasa ya kisasa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kazi iliyopo wakati huu ni kuweza kuwatayarisha hawa wanafunzi wetu waweze kuwa digitally ready. And that's why I was inspired to approach various partners to try and see if we can have this school rebuilt. And this was not a school you could renovate because the buildings are condemned. So this school needed an overhaul, and so it needed a big partner. And I want today to appreciate M-Pesa Foundation because they did hear our cry. They did come here and they did actually confirm with their own engineers that the school cannot be renovated, and so all the buildings have to come down. They're going to build 12 new classrooms, computer labs, modern toilets for the students, 12 for boys, 12 for girls, N-suit for teachers, N-suit for the ECD students, something that you don't see in our primary school. Jonyuol mag skundni omor kod gedo makamae magiwacho ni miche mag jopuonjre ne okoneno e higni machien. Tunatoa shukrani kabisa. Mimi niko na furaha sasa hivi kusikia hii shule jengwa 1952. Hiyo ni wakati wangu niko nasaliwa. Na nikakuja kusomea hapa. E dweche 8 mabiro, jopuonjre mag skundni biro yudo thuolo mar somo e lwasi mopogore kaluwore kod klese manyasani midhi ger e nengo maromo milion 78. Jailieta, Ramogi TV. Apisi ma seneta ma Migori kotenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho ochako chenro ma jiwo pith ma yien mageto jopur maromo 10,000 e kauntino. E bwo chenro ni japur ka japur ibiro chulo omenda maromo siling 10 kuom yien ka yien mokuo e dwe ka dwe nyaka chieng' tong' yiendego. George Juma nigi ler mathoth. Kana bed ni oganda mathoth osebedo ka pidho yiende mathoth ka isiro kod piny owacho, wego mok mago mag piny owacho. Penjo maduong' mosebedo en ni to bende yiendegi bang' ka osepidhgi bende gikuo. Ywak osebedo ni thoth yiende ma ipidho ok osebed ka irito makare kendo thothgi koro tho. E okang' mane jopur opidho yiende mathoth kendo yiendegi oriti mokuo. Apis mar seneta ma Migori ka otenore wego mok mago mag piny owacho ma oting'o triko ochako chenrono madhi neno ni jopur maromo 10,000 e kaunti ma Migori omi kothe yiende kendo ochulgi omenda kuom yien ka yien ma bende koro biro kuo e dwe ka dwe. Mondo pidh yien mang'eny kaka sani koro e dwe ni kende wadhi pidho yien maromo 360,000 mipidho e dwe ni e ndie Migori County. To mano dhi konyo e chego kuma golo carbon. Konyo e gedo, onyalo preserve my environment. Yien yendi, the more we maintain it, e kaka ibitimo ng'owa, ibo timnwa chudo
gi kambi mar Trico. Manyiso ni on the other hand, omiyowa another way of benefit. Yien inyalo baro miter ne nyathi skul, yien inyalo kauni gi kampuni madhi los gik machalo kaka kalatas, yien inyalo dhi mibar mitergo nyathi skul mitimgo gimoro amora. Omiyo wamor gi Edi Muok Ratego kuom project mochako. Seneta ma Migori Edi Okech mane wuoyo kinde ma chiwo kothe mag yiende ne jopur 650 e sub-county ma Suna West ne wach ni kawo pogore kod jiwo pith mar yiende madhi konyo ber alwora kendo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jopur dhi yudo omenda moro matin e dwe ka dwe kuom pidho yien kendo ritogi. Maendi kan pidho yien kende en program mar make sure ni yien nyalo nyak. Koro watemo matek mondo mi jopur mwakawo e program mar Trico ni endi ka pidho yien timiyo gi support dwe ka dwe mondo gipidh yien gigo gimiyo wa yien wadhi pidho yien chal ka gima nchwa bedo ni waonge kaka wanyalo yudo yien gi machini mondo mi wapidhgi, but kochakore gi kawuono kech okelnwagi kendo konwa maler tok pidhogi wadhi kendo idhi chulowa. Okecho jiwo jopur e kaunti ma Migori mondo koro mak ma otegno chendoni nikech entie kod nweng'o maber ka wach ni chiro mar yiende magidhi pidhogi bende dhi migi. A desirable amount to be taken by any farmer is 365 trees, but we're making exceptions that some farmers can take even less, 50 to 100. You put it in your farm, then the partners that we have here through Trico pay the farmers here at least $1 if you may, or 10 shillings if you may, $1 every year or 10 shillings every month for the tree that has survived. Jopur moyudo kothegi mag yiende opako chendoni ka giwacho ni ande gisebedo kod pek e yudo kothe mabeyo mag yiende maginyalo pidho kendo nyalo kuo kata kinde oro. Omiyo nok wapidh yien, source of income to get those seedlings. Yuto marombo mondo oyud seedling kono bedo matek. Mar ariyo ne mano, type of the seedling manyalo maintain in Migori County nok wang'eyo. Migori County ne yien thin to lakini gisani kaka Muok Ratego kawo project ni mondo mi wapidh yien wadhi dhigo mbele. Ng'eny but momora ahinya en ni yien ni kadhi apidhe matunze maber kuom higni mabiro onyalo konya kuom yudo school fee mondo achul godo ne nyathi environment wa mondo mi kata kapo ni koth chwe to kik poka soil erosion timore mang'eny. E bwo chenro ni ma isiro kod apis ma seneta e kaunti ma Migori, japur ka japur idhi mi yien maromo 365 kamago mantie kod nyalo mar pidho yiende mathoth bende idhi mi kothe yiende mang'eny. Kasto bang' ka yiende jochiek e ndalo mabiro bende wabosingo negi chirni maginya kete yiendgo eko. To moloyo ni kambi mwakelo ni endi en kambi no endo ma kata kopo ni ng'ado yiendi e ndalo mabiro pod gibomiyi kodhi manono mipidho, sama gipidho no endo pod gichuri dwe ka dwe, kosechuri dwe ka dwe kochiek pod gichak ging'iewnigo to giteronigo e chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Maloyo ji 400 man kod ang'ol e kaunti ma Baringo oyudo kony mag wheelchairs kod gik mamoko mag kony kokalo kuom chenro mar riwruok mar Hope Mobility. Chenro ma kamage to duogo geno ne jogo ma ong'ol e alworano ero kendo bero ngimagi e counties mopogore opogore e pacho ka. Kaunti ma Baringo ni kod jomong'ol ma kwan-gi nyalo bedo mathoth mokalo ka thothgi imonjo gi le mag bunge kaka thuonde kod nyang', ahinya to ne jogo mokiewo gi nam kaluwore gi wuothgi ma ok yot. Ma timore kinde ma nyithindo mong'ol kadhe midhiero moloyo ka moko kuom jonyuol bende pandogi e mier nikech wich kuot. Riwruok mar Hope Mobility wacho ni chenro ma gin godo geto manywando kanisni kod ute mag lamo mamoko bende. Let them be part of our society, let them go to school, let's encourage our institutions to employ them. Niko na mtoto ako 12 good years, ako CP. Cerebral palsy ni condition yenye na affect mtoto. Hakuna kutembea ama kuketi ama kufanya nini. So unaona hii Hope Mobility leo kwangu imenisaidia kwa sababu nimepata hiyo wheelchair na niko sure mtoto atakalia na itanipea hiyo kuwa movement itakuwa rahisi hata wakati ambapo nahitaji kufanya jambo lingine ama kama saa zile niko na kazi zangu za nyumba, at least nitamweka hiyo mtoto hapo na naweza kukaa chini. As a person with disability, I have experienced the struggle, the pain,
that people with disability go through every single time. And so when God gave me the opportunity to be able to go to the U.S. and see how people of disability are treated over there, it gave me a passion to come back here and serve people with disability. I always say that it's true that your deepest passion comes from your deepest pain. My deepest pain and struggle gave me this passion to serve people with disability. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Jogo duto maluwo e Facebook abiro thuolo mar somo ote mau aneno kuluwo e yo makare. Ka kamano to wakawo yo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno Odhiambo. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gere ot minen, igani nyaka gere ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nafwenyo ni ka en kama otuo, ere yo monyalo pidho gimoro maber mokwado pi mang'eny, to space ben wan go matin. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, moko kuom sikunde mane rang'iny mar C4 e counties ywak ni giyudo kwan jopuonjre manok madonjo e grade mar 10, kendo mano miyo giluoro ni ginyalo podho ka ok oresgi. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyo ler mathoth. Nitie ripot ewi skunde marwako jopuonjre mathoth moyo kwan mowinjore. Moko kuom skunde mag C4 to ywagore ewi kwan matin mar jopuonjre mosedonjo e skundego. E kaunti ma Siaya, skund sekondar ma Kabura kod mano ma Mahero, nyaka sani osemana rwako jopuonjre 4 skul ka skul, ka gijiwo jonyuol mondo omed tero nyithindogi e skundego, ma gilero ni omewo gi mwandu mag somo. Wan gi facilities maber manyalo miyo somo mar STEM kod social sciences mondo chiw e yo makare. Wan gi laboratory, wan gi jopuonj moromo maber manyalo puonjo those pathways
fairly. Jopuonjgi koro ywak ni kwan matin mar jopuonjre ma giyudo otenore kod weche mamoko kamoting'o chenro ma sirikal notiyo godo e pogo jopuonjre e skunde. Nyalo bedo ni chunygi mang'eny nyohero sport to jogi to ng'enygi to ng'enygi nodhi mani national schools. Mae moweyo day schools odong' ma onge nyithindo mang'eny. Komachielo skund sekondar mamuer moting'o jopuonjre madok pacho kod mago madagie skul oyudo jopuonjre 35 kende kata obedo ni gigeno yudo jopuonjre 135 kende. Pod wan gi space mar nyithindo 100. To kata mana mohingo kanyo pod wan gi facilities manyalo accommodate more than that. Kata wanwang'o na nyithindo 200 pod wanyalo accommodate. Keche wan ga very big dormitory kachacha. Ma nyithindo koro moro cha is empty. Koro nyithindo go pod wanyalo accommodate. Kata mana gibed ni gin jo day kata gin jo boarding. Kata boarding ga nwang'o mana over 100 pod wa accommodate. Japuonj maduong' odok ne skuno kolaro ni skuno osebedo kata maber e piny madongo kendo jonyuol ok onego luor tero nyithindegi. Wan gi mean mar 5.7. Ne wan gi 32 students. Out of 32, adek kende emne nigi D+. Waonge E, waonge D-, modong' gote nochako C- and above. Kamano bende St. Patrick Segere bende yuago nok ma jopuonjre mosedonjo kipimo kod geno mane gin godo. Aparo ni kendo be gimodwa chandowa nayudo ka nyithindo manomiwa through the direct portal moko no wayudo ko transfer odhi e skunde machal C2 moko bodhi kata mane C1 mbele kono. Samoro sika ber kobiro bedo gi policy ni kama ne iso ketie cha kabete mibede kik chiw thuolo ahinya mar loko nikech kiloko to nitie skunde moko ma biro dong' nono. Ngalambuor ma en jatend skundno jiwo jonyuol mondo oter jopuonjre e skundno kolaro ni kony mowuok kuom jaod bura margi omiyo jopuonjrego nyalo chiemo maber kata kapok gichudo. Ne mjumbe osapotwa nyocha wayudo chiemo e yor bando to goganda to gi mo mar chiedo. Koro miyo wanafu kabisa maseche mwawuene wanyalo miyo nyithindo gi chiemo, wachwako ne gi chiemo manokelgo to gichama chama. Miyo admission kata gibiro gi uniform kende to kwan gi wasiwasi ahinya nikech chiemo to koro nitiere ma ginyalo chamo. Koloso odiochieng' manyoro, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni migawo no biro neno kaka itimo skundego mani kod kwan matin mar jopuonjre kaluwore ni nitiere ni moko kuomgi nyalo nimo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jodak ma Kingli e Kisumu West nyoro nyomako bimbe moko ariyo kendo chwalo gi apis mar kambi mochung' ne le mag bunge KWS mantiere Nyalenda e boma ma Kisumu. Mana kaka lipota maro ma Kisumu Mill Center Dhiambo leronwa, midhiero mar bimbe en gino mosebedo timo limtidi e gwenge ma Kingli ka lego osebedo ka monjo puothegi e kinde ka kinde kendo ketho cham, gino mosemiyo kew margi odok piny. Joluo nogoyo ngero ni odiochieng' jakuo en ndalo 40. Kawuono tiend ngero ni ne ochopo ne bimbe ariyo magin moko kuom bimbe mosebedo ka monjo jodak ma Kingli kendo mayo gi chiemo. Picha mako Kanikanur Bodo mong'ere ni jabimbe tweyo otegu moting'o bimbego ei tuk-tuk mar terogi e apis kambi mochung' ne le mag bunge. E oteguno bimbego picha golo kotenore kanyachiel chalo rude makipogi. E kindeno picha nyiso ka gilaro maembe chal ni wigi owil ni mano e achiel kuom chiemo mane omiyo ogeng'negi. Bang'e to moro nyiso olo ka oneno malich ka mabus mogeng'ne oda ng'ech e ketho ma ok mare ka lwete maketgi mag dhano oteno e chuma mar otegu. Jodak ma Kingli yango midhiero mar bimbe magisebedo ka giywago piny maru kuom higni buora, gino mosemiyo achiel kuomgi nyingo ledhi ni jabimbe. Giyango ni gisebedo ka giyudo lal ma wiyo yugno nikech gipuro to bimbe ema winjo mit luchgi, gino masani thiro weche pur e alworano. Akingli bimbe chandowa kabisa, chandowa okwa pur to kwa biole to bimbo tiyo kubando te wan kech
tasebedo ka onge gimoro amora man nyalo yude season mar opon gi chiri ta nono gimoro noduma gimoro no muogo gimoro ni bel gimoro ni njugu okinyal pidho kodhi moro amora okinyal pidho nikech bim. Ewi mano jodak go koni bimbe omiyo kata tijegi mapile gitegore godo nikech nyaka girit bimbe seche duto. Ok wanyal kata dhi e tijewa monyalo weyo dala mondo dong' nono nikech kiwuok tido ka rabolo nyaka manumu maembe oyuk te irume yath. Koro chuno ni nyaka wabed dala ka warit bimbe. Mine ywak ni bimbe ochayogi kendo miyo giyudo hinyruoge mopogore. An mokwongo bim nolawa magora piny mae dong' neno lwetani mae sign symptom mar bim. Lweta mineno ni sign symptom mar bim. Nalaw bim naweni berbere to bim nowichre oduogo koda ma bim oduogo ira na ringo. Bende giwacho ni kiweyo puothe bimbe monjo nyaka mieregi magiwuothe ka githuon ka gima gine weg pacho makata nyithindo dagiwe dhoudi obed gwen guogi chiemo motedi mago bim ok ne wang' ariyo. Nyithindo ok nyal tugo oko. Gweno gichamo full kata kapok okete pi ka gikante magichakogo ka buok biro nan go yombe nan gi ema nan gi simba nan gi guogi mang'eny kabisa bimo nego nyaka gidonyo nyaka ot gichamo nyaka kuon. Jodak go lero ni bim miyo kech limo gi piny maru to onge okang' ma sirikal osekawo mar neno ni giyudo chudo kata kony moro amora. To waseywage kuom kinde mang'eny onge MCA mosewuok piny matiyo kata mbunge kata governor kata mana senate mobiro mondo winje to joma nigi affection mar baboons all along wanyalo timo gi nang'o onge kaka gisebiro. Sirikal to korka korgi yango ni chudo ne monj mag bimbe onge chudo itimo mana ne monj mag rao kod nyang'. Sirikal wan nyaka wuogno mana okeyo moro motegno mondo wang'e ni to bimbe gi wanyalo tiko gi nang'o ka bim donjo nyaka e ot. Last time nagolo bime ot ewi tado kanindo to bimbe ne nindo malo ewi paro. Hawa wanyama kama baboon na vervet monkeys they are not compensated, so ni vyema wawe wanatuambia mapema kabla hawajafanya any destruction. Jodago koro kwayo mondo sirikal okaw okang' mapiyo kendo malong'o mar resogi e lwet bimbe magikoni oromo korgi mondo giyud konyruok mochwere ngima gi odoge wang'e ginyal keyo giwinj ber luchgi. Gibi gikawe bimbe gi eki mondo kata ka nitie kama inyalo dhi kan gie to kan gi mondo wabed gi kwe mondo higa mar 2026 ni wakome gimoro wawuoge kata gi gimoro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Akingli, Kisumu County. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango sigand gweng' ma Panyako mayudore ei game e kaunti ma Siaya. Sigande chalo nade? Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwara Moge Juang mana kaka nasingo nini waromo kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Machiegni e kalapaplawa odiochieng' makawuono kapod wanyonore mana e kaunti ma Siaya kuma ofuyo ka owuok e gweng' ma odok oridore mos ma odhi omolo ma opiyo e gweng' Center kata chiro maong'ere ni Panyako ma bende yudore e sub county Magem. Wachako twak achiel kod johala kaachiel kod jogweng' maluora ni ma Panyako ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gima dine mi chak kae ni Panyako. An awuon to ne ok antie, lakini kaka baba wanyisaga kendo gonwa mbak Panyako ne en kama wasungu ne raoe, wasungu mane mako ji chon ogirimiti. Koro gin mane giluongo ka ni pioneer ko kama wasunge ne chokore ka gitiyo tijegi. Pioneer no ne en dho wagunda kata wasungu. Koro nikech ok nwawinj kisungu maber, koro chake ni Panyako. Koro nyinge maduong' mar council tiluongo ni Kudho Market. Ni wachona ni wasunge moko nobiro kae ema nochako gweng'ni ni Pioneer ko. Koro nyinge koro obedo ni Panyako. Koro katemo nono to ayudo ni ne nitie
ndalo moro ma mzungu moro nobiro ka kapok onyuolwa, ema nobiro gi nying mar Pioneer. To mana ni kech kisungu ne ok ong'ere gi ndalo no, somo ne pod ni piny. Koro wan wawinjo mana ka dewa wacho ni Panyako, nyakwara dhi omna mano ndilo Panyako. Koro mane kaka Panyako ne odhi adhiya nyaka kawuono. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko, kotenore kod gima giparo ni nomiyo ochak kae ni Panyako, we koro wawinjo anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak center, chiro kata gweng'ni ni Panyako to nochakore nade. Panyako kalure kod history machien, koro kanochake ne wawinjo ni nitie jodongo ka eri adek. Mokwongo ne en babana, en msee manosendo chon 1987, nyinga Sakaria Okal. Ne gin gi Musa Uma mane bende padri machon, kod Inok Ong'iyo. Mago e wase mane ochako Panyako kae. Ne wachonwa ni kae chon ne nitie kambi mar wasunge mane iluongo ni Pioneer Corps. Koro Pioneer Corps ni gichon ne kisungu chando gaji. Koro ka kisungu ne chando ji, to ka ne en Pioneer Corps, to jothurwa kanowinjo Corps ni to gin gikawe ni en ko. Koro iluonge ni Panyako. To nikech nochakre e ndalo lejiko machon. Koro ka niluongo ga ni Pioneer Corps. To nikech kaka dhokiloko kata Kisumo ne en Kisuma, to jowa machon noloke ni Kisumo. Koro mane en Pioneer Corps to noloke ni Panyako. Koro sama ne jasungu dar, to noweyo kae kane en center, nikech ne en kama obedo mo expand. To ene kama be ninyalo yude gik moko. E ndalo machon, piny notimo bunge. Ne onge kama ng'ato nyalo tundo mondo mi odhi omany mogo. Kata kama ninyalo yude sukari ne onge. Koro kae e kama ninyalo yude gik moko duto te. E chichwa ni an adonga yudo kae ni chiro maduong'. Ma kata mitokni mag buses ne ringe iye kaendi. Gweng', chiro kata center ni ma Panyako, humbe landore kod weche kata timbe mage. Ja Panyako ing'eyo gi Goldi. Alwora mari kata yuto kata ng'eny jogo man Panyako gin jo Goldi. Gin jogo ma jo mafundu. Panyako ni to en chiro maduong' manayudo kane en chich nyaka dhok gwen ne biro ka. Gima ming'ewa kaka jo Panyako, nikech mokwongo arita marach ka. Maka ng'ato biro kelo hala mondo mi gweng' odongre, to wabor gi security. Koro mano miyo wachandruok e weche mag ohala. Koro gik wakethre ndalo duto. Koro iwinjo mana ka ng'ato wacho ni en oluoro ohala ok onyal yawo Panyako nikech arita ok ni kare. Koro mane momiyo humb Panyako medo landre kabisa, kaachiel kod masira mane wayudo kane johala moro oyudo lal mag nyithinde gi mwandune te, kane jo mafundu nowang'o mwandune kaachiel gi jogi. Man chiro maduong' mokwongo betie. Gimomiyo awacho kamano, basi chiro ni en Akala, Nyagondo, Ng'iya. Koro miyo ong'ere nikech kata ka chiri matindo tindo gi ne pok ochakore. Mae e kama sirikal mar piny owacho mamalo okwongo gere kambi mar jo Public Works. To bende Panyako osenyuolo ne jodak kaachiel kod johala malwora ne dongruok mora mora. Panyako chon ne onge M-Pesa. Sani wan gi M-Pesa ka madhi 4. Panyako chon ne onge petrol. Kata frij mar soda ni ne onge Panyako. Anyalo paro ni ne walawo madho soda kala. Wan mana gi kar main kende mwayute, nikech yore mag kambi kuma ng'ato nyalo chiewo to dhi goyo kibarua onge. Kok wariembo pikipiki, wanyalo dhi ka Goldi wayude matin. Mano kende yo mwakonyrego nikech arita osebedo ka onge. Koro ji oluoro weche mag ohala madimi dongruok dhi nyime. Koro mano kende e dongruok ma wan godo Panyako ka. Panyako ka to dongruok onge. Madawachi ni iye karka. Kalure ne social amenities kaka pi onge kae. Pi onge kae. Wamodho mana pi nam ma jomoko bende otho e iye. Pi mar River Yala. Kar mondo odokore, to dok piny kata en stagnated, yani oling kar tiende. Ok odhi mbele, ochalo nyathi mochung' ma dwani ogo tata owuothi
to oduogo mbemre kod siandane. Sitima emwanyalo wacho ni nitie manokadho to kod security lights manodonjo kaendi matin. Nyakwaramogi en wach malit. Oseyangore lela ni Panyakoni en kar mondo go ndamo mag dongruok kodhi nyime to go ndamo mag dongruok koduogo chien. Kuom mano, jodak kod johala makae nigi rem kata kwayo mage gombo ni ka okele alworani ma Panyako to Panyako biro dongore kendo metni machal kod gwenge mamoko. To sani kidhi kata siro moro ni Kanundi en chiro mambas Panyako to nitie modern market, nitiere siro moger maber manyasani. Mano kinyalo kelnwa ka to wabi wanyalo dongore. Kapo nono ni ginyalo keto security machiegni, bende nyalo keto nwa dongruok. Koro Panyakoni ji osedare kaluwore gi wach kuo. Koro mama mboga bende winjo matek nikech ka koth biro, yamo biro, buru oe gik moko. Koro wakwayo kony ni ere ogernwa chiro moro kae maber to gi pi mwanyalo yude chichwani. Pige wamodho pige maricho nikech site kocha koro gik moko miluoko odonje pi makoro pi ok ber. To mondo kelnwa sirikal ka, wabed gi police station ka, mondo ka obed garita makare, ai to dongruok biro mana dhi nyime. Nderni gi bende wakwayo sirikal mondo dhi odonjie gi teko modhuro, mondo mi wayud yore mwanyalo godo ringo go e weche mag transportation, mondo halo dongre maber nikech ka ndara nitie makare, tarita nitie makare, to wabiro dhi maber. Chonge kae. Panyoge na bunge lele mane ye kae, make nyada lusre e yatek. Kora kwa sirikal mondo olosnwa health facility kaka choche maji nyalo konyre. Panyakowani sirikal mar kor gwenge odino ne. Gimomiyo sirikal odino ne, lope nitie kano chak ni gero i center. To sirikal nodhi oloro gigo makoro kata ute mane ji gero mag 10 by 10 ka. Gin nolor gi madhano kaka yud plod e iye onge nyaka chil kawuono. Mano oseduoko chiro chieno. Ka gi create plode mag 10 by 10 mani gero ka to chiro nyalo gerre agera. Nyakwaramogi Ojwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Nyagwengewa. Amor nikech sani kawuotho teri Siaya kama iluongo ni Panyako e sub county magem to ing'eyo kaka nyingno nobiro kendo gimomiyo Panyako ne obedo Panyako. Omiyo medikete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien kendo aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano ahinya Nyakwaramogi. Koro an bende ang'eyo gimomiyo kanyono oluong ni Panyako. Ne an gi paro machielo ewi Panyako, to kata kamano koro ang'eyo. Wadhi e yweyo machielo ka waduogo weche tuke. Jomani e chenro mar pur gi ohala kawuono wadwa wuoye kit pith mar rech mabende wadendo gi kisungu vertical fish farming. Kana biro ka nafwenyo ni ka en kama otuo. Natemo ng'eyo ni ere yo monyalo pidho gimoro maber mok wadwa pi mang'eny to space bende wan go matin. Nochakore pipa matin system no mai kuma ne experiment ochakore ma ikuketo rech ka to observe i monitor kaka gi behave. Seche moko keto rech ka to wang'e ndach number, wa record number of rech moke. Kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo ma inyalo ng'eyo motho. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency
and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch,